Amosi ni imorenya kwa ramogi kamara mara maintian gigeno ni utino mari dhiko di makare arwaki ni machiegi ni mari yudo weche manyen mago imore Ramogi TV kama wakolo ni mose timore pacho kanya kwa ramogi magyo tingo weche mag siasa, weche mag dongruok, weche mag somo kachiel koda jiwo dongruok bende. Kawang'iyo jatend piny William Ruto kawuono ni ochiwo fungu ne jogo maodak e kardak ma Mukuru kwa Njenga kama kawuono udi manengogi oyueyo ome joma owinjo bed ni dakie ka chenro mag gedo mag udi mamoko bende pod dhi nyime ok mana Nairobi kende to e gwenge mamoko bende mapacho ka nitiere weche motendore koda Natembea bende ma ochwal kawuono ni nyako Ramogi Edo ka itude kod weche mag mibadhi mag omenda e kaunti ma Trans Nzoia motelo ne nyako Ramogi. Weche nitie kama thoth kaka tich ariyo be kaka ing'eyo ni ng'e gwenge wa bedo otieno ma kawuono ng'e gwenge wa en Kibra kata Kibera kaka jomoko ong'eyo, jomoko luonge ni Lower Karen, jomoko bende luonge ni Motherland. Bedo koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag oimore tinende ne mokwongo thund weche. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home. Jatend piny William Ruto chiwo fungu ne jodak ma Mukuru kwa Njenga ma odonje udi manengogi yot ka bende oko weyo oko weche siasa. It takes time. So give him time and you'll see a difference. Let everybody come out with his budget and you see. Jatendo ODM Raila Odinga ojiwo jo Kenya ni jotelo ma ODM ne ochiwo ne sirikal dhi kelo ber to ahinya kokalo e budget ma idhi som higani. Joturwa ara ukabiro kora gorengo lakini nyaka wanyise ngati jotame kadhi kawo mondo timne tijno chieng' mbele ka. Moko kuom jotelo ma Siaya omedo keto liet ne Governor James Orengo ka jopiny moko to ok mor gi okang' ma kamano. Machiegni nyako Ramogi jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips bed thuolo mar ndiko na namba 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto odhi nyime koda nyono e chuodho Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag pogruok koda kwede kind oganda. Jatend piny ojiwo oganda jo Kenya mondo bed gi yie kod sirikal ka opuoyo gai mar ODM Raila Odinga ma wacho ni oketo Kenya mbele kendo yie mar siro lwedo sirikal mar Kenya Kwanza. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino chako na weche manyien mag oimore gi ripodni. E nyasi mar chiwo udi manyasani manengogi ogonyore ne jodak ma Mukuru kwa Njenga e bore Nairobi, siasa mag sirikal mar broad-based okaw thuolo manyime. Ametufikisha. Jatend piny William Ruto odhi nyime kod chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua ka oyango ni piny Kenya onge kod nafas mar jotelo mag akwede mag dho udi. I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya, people who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement. Wabunge wa Nairobi, tuna support broad-based na tunakusupport kabisa kama rais wetu na tunasema 10 bila break. 10 bila break. Wangapo sema 10 bila break? Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sio itakuwaje, hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Ruto odok ne chenro mag dongruok ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo e tim kaka chenro mag gero udi manyasani e nengo moyueyo ka onyiso oganda jo Kenya mondo bed gi yie kod sirikal mare. This is going to be how we transform our nation, and I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions
that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Kumthulo machielo, jatend piny osungo siep manyien Raila Odinga kuom weyo tenge pogruok magi mag siasa kendo yie masiro sirikal mar Kenya Kwanza lwedo kaka yo mar kelo kwe kod dongruok ne jopiny. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Ruto oparo ni jasiki mag siasa nigi ikre mara kurekode e paw siasa ka kinde mag siasa ochopo. Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Maromo ganda 1,180 kawuono nochiwnegi ofungu mar utegi e bwo chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore. Nyasi mar Ketayanga utego notele kod jatend piny William Ruto e kar dak ma Mukuru kwa Njenga, Nairobi. Moko kuom udigo onyiso mor margi ka giwacho ni okang' ma kamano dhi bero ngimagi. Lydia Okeyo nigi lipot. Okinyi makawuono e kar dak ma Mukuru kwa Njenga masani otisi ni Mukuru Estate e buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nochopo mar chiwo ute ma nengogi ogonyore ayanga ne wegi. Mor kod ilo nopong'o kar dak manyienno. Ka jatend piny ne chiwo fungu ne weg ute maromo 1,180. Jodak go nyiso mor margi gi chenro no ka jatend piny Kenya lero ni kwan ute ma igeno gere kar dak no romo ute 13,248 e bwo chenro mare mar bottom up economic agenda. Wadonjo e od Kevin Odhiambo. Odhiambo tiyo tij wang'o chumbe kod loso mwandu mag gedo. Okonyal pando mor mare ka odonje ode kama koro biro jotie bang' dak e ute mongohore kama kata rita maber ne onge. Awinjo ka mor kabisa kuom bedo gi ot moluongo nyigi mamari ma with the future, in the future ok ibiro bedo ni chulo rent. Koro chalo ng'ama odak e dalane. To ere kaka noyudo odni? Giwacho ni mondo process KRA PIN, tax compliant certificate. Gidwaro mini M-Pesa mini settlement mari mar 6 months. Then gidwaro passport photocopy. Then kod photocopy of the ID. Mago documents madwarre to koro register to koro imi ot. En pesa di ma biro chul e ot ka ot? Tie pesa moro monego beni ichulo mar lawyer en 5,000. Then tiere deposit. Deposit ni nowach ni koro government ema chulo ni mar 63,000. Government garamia ni man. Rent en 3,900 per month. Pesa monego beni chulo te en 640,000. Oda en bed sita. Abro bedo ka chulo koro. In fact, then tiere additional amount of 211. Tiere loan moro ma be sirkal omiyo ji mar nyiewo furnitures. Gimede kanyo koro dhi amount to dhi bedo koro 4,100 per month. Koro wadhi chulo 4,100. Ogola e kijiji. Taseda kanyo inuon ka ot en od mabati, ichulo odno to pod odong' mar wuon go. Ok obed oda. Ichule single 3,500. Compared gi ka wachulo single 3,800. To wachulo ot at the same time ot bedo mara. Unajua kuishi nyumba kama hizi ya watu wote, tumeishi kijiji, yo mabati, kuna mahali ya choo, lazima ungoje kama ni jioni. Lazima ungoje asubuhi yake ndio uende. Wesi toka nje juu wesi kutakutana na nani? Hakuna njia, hakuna nini, mvua ikinyesha, tuko hapo wote. Sasa hiyo ilikuwa inasida. Kwanza ukiumwa na tumbo, Kaluwore gi jodak go, ute mani kod karenda chiel kata 1 bedroom ibiro chulo Sh5,500 ka ute man kod kuone nindo 2 ibiro chulo 8,500 dwe ka dwe. Kata kamano, pogruok mantie gi ute ma ikombo en ni utegi
biro bedo magi giwegi bang' tieko chulogi. President amefanya kitu ya maana sana. Kutoa watu kijiji kuwalete hapa, wanaona ni kama paradise. Kuna mtu hajaiona nyumba kama hii. Ne oganda gi ma oyudo ute gi mane ogonyore nyakwaro mga Jwang' en mor to kata kamano pod chalo ne gima na lek. Kata kamano gombo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochwal chenro makama e kor wenge duto maloko ngima oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Mukuru Estate, Nairobi. Ramogi chalo lek to en adier, mano e kaka winjo ka Lydia Okeyo wacho, ka bende onenore ayanga kuom ya mamoko ma diponi hapgi oleng'ore kendo diero moko kuom udi ma oger kod piny owacho Mukuru kwa Njenga. Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga onyiso jo Kenya mondo oikre mar neno lemo ma kweth jotelo manodonjo e sirikal kowuok e duond bura mar ODM biro nyuolo ka osom bajet e dwe mar 6 ma higani. Raila moloso Mombasa okoni kata obedo ni duond buch ODM notero jolony e sirikal, lokruok ma gibiro kelo biro nyedhore mos to chutho bang' timo lokruok e pok mag omenda ne migepe mopogore opogore pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mar higa ka higa mane okelo kanyakla riwruok jolony e weche mag omenda midendo ni ISPAC Mombasa. E romo no, ogai mar duond buch ODM migosi Raila Odinga mane en wendo moyiedhi ne osingo ne jo Kenya duto lokruok maduong' e wi weche mag uchumi kokoni jolony mane gimiyo sirkal dhi pedho ayanga lokruogego kosom bajet dwe manyien. ODM donated experts to government. Oh, but you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. So give them time and you will see a difference. Ngur mosebedo kadhi nyime e wi chenro mag gedo mag udi manengogi ogonyore, okoni en mana achiel kuom ranyisi kuonde mag idhi time lokruok mar neno ni jo Kenya duto yudo ratichgi. This housing levy people are paying is going to be converted into an investment so that if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it. Ne odhi nyime kod goyo oporo e paro mar dwaro ni aguch omenda mageto timo dongruok e kor gwenge NGCDF ogole lwet jood bura kendo chwale tend counties. Ma okoni e yo makende manyalo jiwo chenro mag dongruok e kor gwenge kendo gayo weche mag mibadhi maluoro aguch omenda no e lwet jood bura. You wanted more money to go to the counties than is there. You said minimum 15%, but now that's where they have been stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. What expenditures go towards our counties? And maybe what we might want to do is not necessarily disregard the NGCDF, but borrow the NGCDF model to how counties do their budgets. Because you find out of the total allocation for NGCDF, only 4% goes on administration. The entire 96% must go to visible projects on the ground. Ne bende ojiwo piny owacho mondo mi oket maino e dino rode mag mibadhi e pacho ka, kokoni lokruok e wi gope ma piny Kenya holo e pinje maoko biro mana bedo koserakruok gi midhiero mar tiyo gi omenda e yo ma ok owinjore. Many countries have been saddled with expensive debts which they cannot pay. The interest rate itself is too high when you take that loan, and it's continued to impoverish many poor countries. So the route is to investment, create a conducive environment that will be able to attract investors to come. We have a country that with a lot of potential. If you create an enabling environment, many investors will come to do those projects for which we are now going out to the national market to borrow funding to fund. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jakom komiti od bura mochung'ne weche budget Samuel Atandi
Ochiwo geno ni sirikal ma counties nyalo dhi yudo pok mar omenda moingo siling bilion 405 e komo manyien mag 2025-2026. Kotwa kod Ramogi TV apisi mare Atandi olero ni komiti mare osetimo twak kod ogai mar ODM Raila Odinga e wach mar miyo counties omenda moromo. Migawo mar omenda ne omiyo counties bilion 405 e hik omenda mag 2025-2026. E wach mar pogo pesa ne migepe ma dhi county en wach ma pod walose. Bill miluongo ni Divisional Revenue Bill nochwase kalo yod bura mapiny kendo watere e Senate kendo jo Senate be dhi kode mbele. Ang'eyo ni okwabi koso mokwa winjore e kind Senate gi od bura ma National Assembly. To kakise winjo ni budget wang'ado kabisa nikech pesa mantie wadak gi kakwa nyalo. Wadag ni pesa ma wan go manyalo tiyo go mokwa hol pesa mang'eny. Omiyo wadwa nwa wach ni gik moko pesa mang'eny mitiyo go mang'eny to onge but wabro winjore gi Senate saman bill no chopo mediation wabro winjore kod gi mondo wane ka wanyalo loso duol achiel. Wanyalo medo gi matin kapo ni nyalre mana ka wang'ado kuonde projects moko ma wan go mwakelo wamiyo gi. Lakini weche tok ber ahinya. Weche mag medo pesa mang'eny. Kendo jakom be wasebedo ka waloso go weche mag pesa go. Kendo en be ong'eyo kaka economy chal, wasebet kode piny, wasepimo ne, obi oyie ni wamany gimoro wamed but pod waloso kode gi jite nyaka president. Jodak Masiaya owuok tung mosuo kod jotelo magi ma osebedo kasoko gavana Masiaya James Orengo e wichung mare kod sirikal mar Manywanda. Mana kaka jafumbo marwa Walter Nyambaga lero, debed ni Orengo ong'eyo gimoro mopondo koso jotelo masoke osefwenyo gimoro ma Orengo wuon pod kia. Maisigana. Kopogore kod bedo kilman kod lony mararieya e kendo ng'inyo buche bura e doho monywando bura mar BBI e tonyo buch NASA to kod riwruok mar Azimio e doho e buche matok yiero maduong'. James Agribob Orengo osebedo jasiasa man kod uma mbi e kod ng'eyo mathoth e paw siasa e kendo man kod sironyo kaloso e rombe mag siasa. Kuom thuolo ma dwe achiel Orengo osebedo kaka pany kata pong' ma jotelo rieyo gich bedegi e weche mag siasa ka isoke soko mar Kolondeng' kor yien e weche mag siasa kaluwore kod chung' mar ewi sirikal mar Manywanda e kind Raila Odinga kod William Ruto. I am asking you Kenyans, this constitution that we fought for, it is a very difficult document to keep. And if you keep on, song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. E kinde iko mar Jojo Duor mane en jarit Raila e kanye mana paka mag siasa mag Orengo ne ochako kudhe kanyakoi mag agoi e mag siasa kibule kabando e kod jotelo ne oloso mochido e mbele jatend piny. And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from our without? E paro Orengo Masiaya, jokono osebedo maliet ne jatelo no, ka juma mokalo, piliedo maliet mar siasa, yande olunye godo kod jatend migawo mar teko kod Modhi Opiyo Wandayi, mane okone jatelo no kudo wich, e kar chimore gi tije tir, ne jopiny, to tholo mana kworo, kod gik mokony county. What is happening in Siaya today, Siaya as a county, is a big embarrassment. What is happening in Siaya is a big embarrassment. It's not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful. That Siaya County has become the laughing stock in the community of counties in this country.
Ada mutakuwa governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus on service delivery to the people of Siaya. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely. Kose mi teach ni manokoro mari. To teach no. We jok moko miluongo ni activists bedo teach mar activism. To into mi teach mar executive ni governor orito Siaya mangima. In ye president matin mathurwa ka in ye president wa. Emomiyo kidhi maber to apaki. To kidhi marach watiminade wasiye. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng jal moluwo laini mar kidho gavana Orengo kase ni oserem chopo mise mag sirikand nyalore mane Orengo singo ne jodak ma Siaya. David Ochieng bende okoni Orengo okosekelo jotelo ma Siaya duto kanyakla mondo ti kode. Otielo ni Orengo bende ne oposo dhoge ne jatend piny William Ruto. Siaya kae chakre year 2022 onge chieng' achiel mwasero kaka MPs ma Siaya i governor ma Siaya. Yani o believe no ng'eyo kila kitu. Ukano penye ngato an koro an MP mare. Kata penye no David itima nango kae okuchimo kupenya kawuono. Koro wane meeting yani en which court madunga njo thurwa. Une meeting ipo kodhi mbele mabayo kila ngato loko magi to into maru kata chiel onge miwacho. Iko mana yuak. Sama jiwe ukwayo indi kwerni go siasa. Jothurwa ana ukabiro kora Orengo lakini nyaka wanyise ngati jotame tadhi kawo mondo timne tijno chieng' mbele kae. Kata kamano moko kuom jotelo ma Siaya odok ne gavana ma Siaya James Orengo kagikone jotelo ma sani tero gavana Ng'wekede Kanyange owere kod jatelono mondo tim tije ne jopiny. Jodakgo okone moko kuom jok ma sani soko Orengo gin mana jok molap dhogi ndong ne kom ma gavana obede gi sani. Orengo mwajo nokutino to gik morengo timo pio wanda yok nyal timo kuom higa achiel mwantie sani. Orengo seloso tieko stadium manowe 40%. Orengo gero siriwo rice mill. Orengo makoro wuoyo kuomeno emoloso ring road ma Kababa. Orengo emoloso ring road ma Scout Center. Orengo emoloso surgical center. Orengo magero maternity migero complex migero kamiluongo ni Ala. Orengo ne magero Urenga maternity complex. Orengo mowuoyo kuomeno emaloso ring road ma Masega. Orengo ne emaloso ring road Mandori. Higa achiel odwano Orengo timango. Okelwa stima ken poles mwaneno lochegi. Stima en transformer. Lochegi akeno tingo poles akeno gin ludhe mege go Orengo. Iyudo energy ni moro matin koro idwaro ni nyonwa wan kaka jo Siaya inyofwa. Wan sani wariekre kaka yudhe wariek to wang'eyo gima ber. Ramogi TV temo winjo pach gavana James Orengo ewi wechegi. Kata kamano kutende kod director mar twak apis county ma Siaya Crispin Omondi okone Ramogi TV ni gavana James Orengo pod nie pinje ma oko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi winjo giti wadhi nyime. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya koro gikone to owe kod rambun ma siling 500,000 bang' donjne kod ketho mar mibadhi e yor chiwo rak kod yudo mwandu mag piny owacho ataro mar chik ketho ma ne okwedo. Jang'ad bura Charles Ondieki kata kamano ng'eto mare ochiwo chik madino ne Natembeya dhi e apisi mare ma Trans Nzoia kuom ndalo 60 kaka yor chiwo thuolo makare ne duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo tim nonro margi e yo mong'ith. Efi Nyakidi noluwo siganani kendo ma e report. Enyim jang'ad bura Charles Ondieki ne en ywaruok makagi kacha e kind apis jamin wach kod okinde mochung' ne Natembeya e bura. Natembeya nodonjone kod ketho mar mibadhi e yor chiwo rak kod yudo mwandu piny owacho ataro mar chik ketho ma bende Natembeya okwedo. Kaluwore gi apis jamin wach, Natembeya noyudo chudo maromo $1.1 miteno gi orak moro kowuok kuom miyo moyang nyinge kaka Mercy Chelangat ma bende en director mar kembe moko ariyo. Kembe ma bende motelo ne ma nosemiyo rak kod county ma Trans Nzoia. Bende Natembeya itudo gi yuto ma shillings $2.1 kowuok kuom Emmanuel Wafula Masungu. Apis jamin wach e kindego nokwayo doho mondo miyo chiw thuolo mar medo dino ne Natembeya wirani nonyalo rocho nonro kendo romo gi joneno ma bende gin moko kuom jotije county ma Trans Nzoia.
Paro ma okinde Natembeya kotelnegi kod Macharia Njeru nowito oko. Even where it is shown that they will attend trial, we are releasing them on bail will prejudice the trial and therefore the integrity of the trial. This court has a reason, a compelling reason to deny them bail. What was so difficult with just summoning to court, telling him to appear in court on such and such a day? Why all the drama? Arresting the man and putting him in custody. There is no way in the charge sheet that says that the governor abused his office. There is no way in the charge sheet where there is a charge of conflict of interests. Eng'eto mare, jang'ad bura Charles Ondieki noweyo gavana Natembeya gi rambun ma shillings 500,000. Kata kamano, nochiwo chik madino ne Natembeya dhi kata tiye apis mare manie boma ma Kitale kuom thuolo mar ndalo 60. Bende oko yiene Natembeya dhi limbe oko mar piny Kenya ka doho oko puodho. 3 questions for dissemination have commended themselves as follows. That the first accused undertakes not to interfere with witnesses and or evidence. Roman 2. In order to allow EACC to secure evidence and witnesses, if any, or if there is further evidence to be secured, the first accused is prevented from going to his office at the county headquarters for a period of 60 days running from today. Burano ibiro winj kendo tarik 3 dwe mar 6. Bedo ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owethuolo, doho ochiwo moko kuom chike mowinjore olu e kindego, ka okamano ibiro make madin ne kendo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Jokenero tiro mag oganda e pacho ka kata jakenera tiro mag oganda e pacho ka Boniface Mwangi pod ogeng'negi obila ma piny libamba ma Tanzania yangore ni owinjore duoke pacho ka lep ni mar tend piny Tanzania okorwako tie mare e pinyno kama nyocha odhiye mar chung mar bedo achiel gi jaketa sirikal Tesre Tundu Lissu manyocha nomaki. Jokenera tiro oganda e pacho ka bende dogolo duondgi ka ginyiso jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nigi miye seche 24 mondo owe thuolo Boniface Mwangi kod jago machielo. Our own citizens, Kenyans, have gone to Tanzania to observe something that is legal. They were not there illegally. They declared what they were there for. There were many. So even singling out one raises suspicion. Why him? Why have they investigated everybody else that was there? What did they say? Did their stories check out? Did everybody that go into Tanzania yesterday to observe say that they were there to observe? And why were they allowed and why was Boniface not allowed? We are East Africans. Yes. We are Africans. Yes. We have the right to visit Tanzania anytime. Yes. And Tanzanians are also free to visit Kenya like they are doing now. They are living here and doing business here in Kenya. Yes. We, the Wananchi of East Africa, have got no problem with each other. Yes. It is the presidents of especially these 3 countries who have got a problem with the Wananchi of Jumuiya la Afrika Mashariki. And when you see leaders acting accordingly, then that means that they have something to fear. They cannot repress people anymore. What happened in Kenya last year is resounding not only throughout East Africa, but the rest of the continent. And there is only so much repression that you can do before people have enough. East Africa community. The meaning of community, I don't think these leaders understand. Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV dakika 27 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag uimore kaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyono. Ano ka Isayo Kelo Jabags kantiere Nyamasaria mambo ni matatu. Wacho ni John Natembeya oduok mwandu jopiny ok nyal wacho mano kapod ok ong'ad bura bang' tieko nonro. Nyakoro Kelo Mbara kantiere Wiamen Semolo e uimore kaka pile rokamana ahinya. Colonizer wacho ni Ramogi TV omakare jire Kabondo Ramula siasa ma Kenya waolgo wan kaka Joma Bay tiche ma wadwaro wacho kamano rokamana ahinya. Batine ni makare gi weche manyien kendo maler
Ruto korka tiyo to walinga Felix Ochare kantire kange mawacho kamano kero kamana njora mowiyo gao iwacho ni wudaero Georgia kaomos mar odhiambo aworo kaka pisi na tembe mako kendo igo pingo aworo siasa wacho ni ofwane japuonj Duncan kaoro ero kamano in bende kuom kete Ramogi TV otieno ma tinende ni ji medo ndiko kanya kwa Ramogi kendo wechegi medo donjo ne oganda ji medo mia pachgi anoka Ojwang' Orono wacho ni bati wachudi go ber manade kare wan be onego gednwa Kisumo koni Ruto odhiadhia mbele wacho ni mlele na mlele wacho kaso wacho ni rengo chal nini gi baba e wach mar keto serikal tese to Ruto ne oyombo Raila kod Uhuru combined koro kiko rengo wuon Raila kaka gisebedo ka gitimo mondo yombe Raila utiatia gi serikal mano kaluwore kod Peter Ojwang' Orono father mawacho kamano ero kamana nya kabina neno ka joma medo ndiko Don Jamigori ngisani bati an awuoro kaka weche mag udi go chalo wacho ni weche udi go beyo manade akia pingo Raila kose wacho ni ber biro to anakia pinge arito affordable house kata houses manitiere Lumumba Estate Kisumo kaso wacho ni Ruto digi speedi maber mano kaluwore gi Don Jamigori. Margaret Oranga wacho ni oneno lendo kendo winjo ayo makare ro kamano kuom kete Ramogi TV bati Orengo en ja Kenya onyalo golo pache kaka ja Kenya mora Opiyo Ndwari ema wacho kamano ero kamano nya Philip wacho ni imore wadwa mosne familia mar jo Kano kuom wito achiel kod gi jaduong' Ayuka ero kamano nya kendo pole sana Philip. Uchenja kosege ngisani governors gito chalte gen kod singo sama gidwaro banka giseyudo to singo wigi wilgo kasto jaro soja manoko galo 001 wacho ni bati yegi President Ruto kabisa oloko ngima jo Kenya kendo jo Kenya mor ng'eny ji pok odak e ute bilagi kendo gimor matek wacho ni tutam 10 bila break mano jaro soja 001 Gor Mahia Galo osiep Dr. Raymond Omolo weche thoth sai matin anoka sa director Dominica Kogo ngisani bati ya neno kaka udi leny kuom oganda jo Mukuru kwa Njenga mane odak e Islam e ute mabati nyiso ni koponi oket chenro makare go kenge makare to piny Kenya nyalo lokore wacho ni ji omed mana bedo gi jotelo manigi lek kendo gichiw thuolo gi kwe mondo dongruok obedi mano sa director Dominica Kogo woduriri mano wuod Kawere hero kamana nyasa director mano director ma Migori wena moda kawiyoge kanyo kaduoko podan gi weche mamoko manyien dakika 31 bang' sa 3 mar otieno ma en Oimore e Ramogi TV. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara mogi bang' wuok e yweyo, jopuonjre ma kwan gi oheo 1,000,000 nyalo rem ma ok oyudo thuolo mar somo e hik omenda ma 2025 2026 ka riwruoge makelo ratich jopuonjre ywak ni poni bajet opuodhi kaka en sani, to migawo mar somo en achiel kuom migepe madhi hinyore ahinya kaluwore kod omenda manok moketne. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Kodong mana jumbe matine ariyo to migawo mar omenda yango budget mar ikomenda higa 2025-2026 jokanya mopogore pod medo golo pachgi ewi budget no mapodiko. Riwruoge mopogore ma ok mag piny owacho e sekta mar somo koro ywak ni migawo mar somo thechne omenda matin gima dhi loro ne jopuonjre ma kwan gi weyo 1,000,000 oko kaluwore ni bilion 12.8 moketne som primar okrom. Kenya Economic Survey 2025 indicates that 8.2 million learners were in the primary schools in 2024. The financial year 2026-2025 budget estimate has only targeted to benefit 6.97 million learners, implying that 1.3 million learners have been left out. According to our analysis, there should be an allocation of 41 billion for the capitation for free primary education. This is computed at the rate of 5,000 per learner for the 8.2 million learners. Kotele kod riwruok mar Elimu Bora Working Group. Jokene ratich oganda go bende oywago omenda mar chiemo ne jopuonjre skul moduok piny kata bed ni kwan jopuonjre skul to medore e hik omenda ni. In the year 2025-2026, the cash 3 billion, which was to target learners 2.8 million, which implies that each of the learners will only receive meals for 21 days out of the 180 days in a year. Allocate at least 25 billion for school meals for the target of 2.8 million learners. Jotelo go bende oseyo migawo mar omenda kuom rem chiwo lere wi ndiko mar jopuonj e kidienje duto ka bende gikwedo chenro ma sirikal pod ni godo mar ndiko jopuonj e yor oraka tok done wito oko dwaro makamano. Further, there is no clarity and specific number of teachers to be recruited for primary schools, junior secondary school or senior secondary school. No mention of retooling for secondary school teachers or preparation for senior school in the 2026 and beyond. So there is no clear monies that have been set aside for this, so you cannot tell how much is going to recruit teachers and how much is going to retool teachers. Paro makamagi no chopi nyim od bura kawuono bedo odiochieng' mogik mar kawo pach oganda gigeno ni migawo mar omenda biro keto e tim parogi e budget mar ikomenda higa mar 2025-2026 mibiro som dwe manyien. We are telling them what should be done and then they fail to do that. I think there should be another reality check Kenyans should put on them. Should be demanding that no, we do not want wastage of budgets, misallocation. We want you to prioritize and prioritize for the child, prioritize for education. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Komiti mar somo e od bura mamalo ok oyie kod ripot mar duol mandiko jopuonj tich e pacho ka TSC ewi medo jopuonj lemo mar tich. Duol mandiko jopuonj ne orem duoko penjo mane openj kod jokanyo mag komitino. Jakom mar komitino kwayo duolno mondo bed ma oridore ahinya to e kinde ma gidwaro maling'ling ewi weche mag ndiko jopuonj e pacho ka. Magi biro e kinde ma bende riwruoge mag jopuonj nyocha ne osechwalo ng'ur margi ni jopuonj ma yande omed lemo ne ok omed kaluwore gi chik. Yet, for example, Mr. Kariuki has been promoted once in 10 years. Then all of a sudden, you run short of teachers to promote. And then you start now promoting every 6 months, some individuals. This sub-county which promoted 4 teachers, are there, what is the number of teachers in that sub-county? Because that probability would mean there are no schools in that county or there are no teachers. We have several teachers who are actually acting and performing duties. And therefore, because they could not reach the 3 years, that's when the commission lowered. Ijiwo mondo odonji e chenro mag pur kod pith e kinde ma ywak nitie ni piny owacho oseweyo gichien e weche mag pur. Rowere manitie kod ng'ol bende iwacho ni osebedo mabor kod chenro mag pur kod pith. Jojuma nigi ler mathoth. Jogo mantie kod ng'ol osewe chien kata osebedo kicha kod chenrogo mag dongruok mathoth to ahinya mago mag pur kaachiel kod pith. Kata kamano twak osebedo kadhi nyime kendo okenge mopogore opogore osebedo ka iketo mar nywandogi e wechego mag pur kaachiel kod pith. Moko kuom rawere mantie kod ng'ol osewuok oko mar chiwo ranyisi ni jogo ma ong'ol bende nitiere kod nyalo mar wechego mag pur kaachiel kod pith. Bedo ni an gi ng'ol anyalo jiwo joma moko bende mondo timre nade odonje e wach mar pur ni mondo giyud kaka ginyalo konyore. Anyalo puro alotna to godhiambo adhi abedo godo aswekra, godhiambo auso. Koro kaka ng'at man gi tiende cha nyalo bedo, kaka ambe anyalo bedo e chiro mwausi, gitem ng'iyo gik manyalo konyowa. Rawera manyako ma jigni 33 Hailey Atieno mantie kod ng'ol osebedo nyisi maduong' ne rawere. Bang'e do tegro kawuok kuom riwruogno mar Practical Action e yore mag pur kendo donje wechego mag pith mag gwen. Atieno osebedo jip maduong' ni rawere mathoth mantie kod ng'ol e kaunti ma Migori. Koro mos kana adonje Practical Action to gipuonja kaka nyalo pidho gweno. Ae gweno manan godo 20, adhi e gwen 50, adhi e gweno 100, nyaka sani koro an gi gwen 200. An anyiewo gweno ka jaodiochieng' achiel ka kore kotoe tapidhe koromo jadwe achiel tause. Ng'enyne ajaus ka giromo dwe achiel auso siling 300. Ok apidh gweno machopi kiwango makoro ochako toko mondo ayud tong'. Ok osebedo mana japur kata japith to bende osewuok oko mar kedo mondo jogo mong'ol kaachiel kod mine bende onywande chenrogo mag dongruok to ahinya mago mag pur kaachiel kod pith. Joma nigi ng'ol owe chien. Wajiwo joma nigi ng'ol ni kik girit mondo mi timre nade mondo mi gichak gi matin ma gin godo. Ne waromo kod Hailey Atieno e kinde mane otiego moko kuom rawere mantie kod ng'ol e gwego mag Kanga e sub-county mar Rongo. Ne adonje program through trainings mosebedo kuwa dhiye omiyo aseyudo skills kata ng'eyo mang'eny kaka pur nyalo loko ngima ng'ato mami ng'ama ni kod ng'ol bed ng'at ma ong'e society. Ka ochakre higa mar 2013 mane ochako safar mane rawere mantie kod ng'ol kod mine odonjo wechego mag pur kaachiel kod pith. Atieno osetiego maromo rawere 100 mantie kod ng'ol e wechego mag pur kaachiel kod pith. Koro the program osebedo of benefit to one, ok kata ne an kenda, nyaka ne jowa mwabedo gode groups ka sama watimo puonjruok e yore mag pur. Ka okalo kuom grube magi loso mag rawere mantie kod ng'ol yudo chiro kod kony moko mag kothe magipidho osebedo mayot. Gino mosemiyo jogo mong'ol ma osebedo katiyo machiegni kod Atieno osebedo kod chia madhi nyime kod pur kaachiel kod pith. Ok wawegi kendgi ni ka gisegolo to gimanyo chiro kendgi. Chiro bende Practical Action miyowa. Nitiere linkages magimiyowa kaka wanyalo yudo kama wause. Kasani nitiere otende ma wa supply godo chiemo Migori, wa supply galote, nyanya, tong', gwen. Joma ong'ol pod ywago hinga mathoth mabende tamogi donje chenrogo mag dongruok ma opogore opogore to ahinya mano mar pur kaachiel kod pith. Masa moro bedo ng'ane kaka rageng kata challenges manyalo mono watimo
weche mag pur mar ohala kaka ng'ama ni kod ng'ol iyudo ka samoro isebedo kod pur ni isebedo kod ohandi mar pur ni to yore mag tudruok e yor uso kaka market linkages ka gineno ka wanyalo to nyalo kelo gi machiegni kodwa moyud kaka wanyalo chopo irgi mapiyo kata mondo mi ginywandwa gi jok mamoko mondo mi wayud konyruok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom jogo mani kod tuo mar presa e kaunti ma Homa Bay onyiso sirikand kaunti no mondo ket yedhe magayo tuo no e ute thieth mag piny owacho mantiere kor gwenge mondo giyud konyruok. Jotuogo ywak ni giwuotho maboyo ka gidhi omo yedhe mag presa nono maonge chudo e ute thieth ariyo magin Marindi kaachiel kod Nyalkinyi ma bende siro gi riwruok ma ok mar piny owacho maong'ere kaka MSF. Ka giloso e kinde nyasi mar chiwo puonj ne jopiny kaluwore gi tuo mar presa manobagi Rodi Kopany e kar chung od bura ma Homa Bay Town. Jotuogo wacho ni yedhe mag presa ma nengogi ni malo maka sirikal mar kaunti ma Homa Bay ok owuok oko mar keto yedhe e osiptende to ginyalo medo yudo hinyruok. Mawuoyeni onego gikete budget ma madhi miyo ginyiew yath mondo joma tuo duto nwang' yedhe machiegni kodgi. Ok ni nikech koro MSF timo onego gidhi ginindi. Ok onego ginindi atol. Gikonyowa, gipuonjowa, gimiyowa yath nono. Ngimana be koro kane kadhi marach, adhi maber. Gima ng'eyo ni ja pressure nyalo dak. Anasedak kode 7 years now. En gima ber moloyo mondo mi ng'e ni in gi tuo mar blood pressure kata adundo magwecho matek mamiyo remo ringo matek en mana dhi osiptal tipimri kisepimori tikaw action maber ma daktari dhi koni mondo muwa control pressure ni obed maber. Ki control mi bedo maber mi dhi osiptal tibro dak aming'a. Keep many people from reaching help and also low awareness. Lots of people lack the information needed to understand that blood pressure check, regular blood pressure check is necessary, important. Kora mogi kawuok e kaunti ma Homa Bay koro wadonje chendo mar ng'e gwenge wa dakika en 45 bang' saa 3. Chendo mar timo nonro e wi gwenge ochopo e kaunti ma Nairobi. Kawuono ne warango sigand kar dak ma Kibera kata Kibra maidore e kaunti ma Homa Bay ma Nairobi. Jomoko bende luonge ni Kibera. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo osewuotho kendo timo limbe Kibra. Jomoko luonge ni Kibera kata Kibera kendo ofuononwa kaka nyingno ne ochakore. Nyakwara Mogia Juang machiegni kendo etielo machielo e chendo ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapa mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Nairobi e gweng' kata kar dak mong'ere ni Kibra kata Kibera. Nyakwara Mogi, ka iselimo kata isewinjo kar dak ma iluongo ni Kibra kata Kibera, ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak malura ni ma Kibera to pachgi chalo nade kotino kod nonro mar nying kar dagni ma Kibra kata Kibera. Ka ane ochak ni Kibera nikech wach mar Kibera en dho Wanubi. Wanubi kaka oganda achiel kuom ogendini modak ka. Wach mar Kibera en dho Wanubi tiende ni bungu kar thim. Koro mano e kuku gimomiyo ka nochak ni Kibera. Koro gimwang'eyo kaka historia no Wanubi nomi ka bang' kane gisekedo ne jo British e lweny mar World War. Koro ema nomiyo ka nomigi kaka jo British ne gone giero kamano kuom konyogi kedo, nomigi kumo bungu. Koro ne gichako ka ni bungu thim tiende ni Kibera e dho Kinubi. Kibera ka setieko higni 9 koro kana biro ka ayudo ni luongo ka ni Kibera. Koro ka winjo maber tawinjo ni no chake ni Kibera kaluwore ni en kar dak mongore kama emomiyo no chake ni Kibera. Kibera kan oluong ni Kibra accordingly to gi languages mar joma nie iye kama iluongo ni Nubians ema nigi luongo Kibra ka ni Kibra. Jina Kibra si Kibera, ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni forest. Lakini sasa wakati wenzetu waliingia wao ndio waliita Kibera. Sasa hii imezoa vijiji 13. Kibera ka nyingno no kuom Waislam Wanubi niluonge ni Kibra. Koro that's the originality of it.
but mane okuche obiro to gi jok mamoko to pronunciation no change from Kibra to Kibera. But sani no bedo rectified oduoke kuom Kibra. We koro wawinja nena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nono mar nying kar dagni ma Kibera kata Kibra ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane kar dagni ne chakore. Kibera originally ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni neno la Kinubi ambayo inamaanisha forest. Hiyo neno imekuja kutokana na wale wazee waliokaa Kibra kwanza, waliokuwa under British colony, waliletwa kuja kupigania taifa la Kenya kuwa under British colony, waliokuwa wakiitwa the King's African Rifles. Wazee hawa wengi wao ndio walipewa hapa Kibra na British. That is around long ago. Walikuwa hapo from 1817. So by 1934 hii Kibera ilikuwa imekuwa demarcated. It was 4,197 acres. Lakini from there wakati wa serikali ya Jomo Kenyatta after independence mambo yalianza kubadilika. Kibera hii imekuwa na watu mashuhuri. Wakati mzee Jaramogi Oginga Odinga alipotolewa kuwa deputy president of Republic of Kenya, the second deputy president kwa jina Murumbi alikuwa ametoka constituency ya Kibra. So after that Wakikuyu kina Mwangi Maathai takes over. Mwangi Maathai takes over, kaka mzungu akatake over Mr. Liki. Liki takes over, Liki alikuja akatolewa na the then Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So wakati Raila Amolo Odinga alipokuja hapa in 1992, vuta ni kuvuta ya kisiasa ikaanza. Raila alilete watu wake na Wakikuyu wakalete watu wao. So in a short period Kibera imekuwa cosmopolitan zone. Hata Ongieko kitaka utampata Kibera. Kibera iko na kila kabila ya Kenya kwa saa hizi. Hapo tulipo saa hii ni Makina Ward, tuko na Lainsaba Ward, tuko na Lindi Ward, Rangombe Ward, alafu tuko na Jamhuri Ward. Ward 5 Kibera imezaa. Kar dagni ma Kibra kata Kibera kata Kibira gi dho jomoko umbe landore kod weche kata timbe mage. Wach maduong' moloyo en ni Kibera en kar dak ma ongore, en slum gi dho ngere. Mane gima ong'e godo Kibera ahinya. Kibera ka gimomiyo umbo landre iwacho ni wahero koko, lakini wan jo Kibera wan ok wahero koko, wan jo mabeyo sana. Wan kaka jo Kibera kae ong'ewa ni wan stronghold mar baba mar Jakom. Then ochako ong'ewa ni wan joma oktal, wan joma kitalo to wamuko nyaka reru. Ma bende ka Kibera ka kata ka ndalo mag siasa, ka pok jo Kibera ujitokeza kata ka pok owuoyo, to jo piny mangima penjore mana ni to ang'o momiyo Kibera ole. Hii Kibera ndio kwanza the largest slum in Africa. Kwa sababu hakuna kabila kuna hapa Kibera. Kae ki mar politics mar Kenya. Makae mwacha uga moke kwa hiyo ni Jokondele bo moke, Madharo moke. Jina yetu ilikuwa mbaya sana. I remember there was a time I traveled to Tanzania. Dereva wa basi akaniambia, you are from Kibera, wewe ni Mjaluo? Nikamwambia mimi ni Mnubi. Wanubi si ndio original. So people outside there wametujua kwa fujo, kung'oa reli. Hiyo ndio vitu ile iko kule nje. Bang' winjo gigo malando humb kar dagni ma Kibra kata Kibera, kar dak ma Kibera osenyuolo dongruoge mage e ngima oganda modak kae. Kaparo ndalo manadonjo Kibera ka, gik machalo kaka stima ne onge udi te. Udi moko nitie gi Musoma. Kawuono 2025 ka koro waneno ka stima ne e udi. Karibu udi te kawuono nigi stima Kibera ka. Mano development achiel mwaneno. Diere manadonjo Kibera ka, barabara mineno gi te ne wawuotho chuotho. Kawuono gin lam. Diere chane nyaka ja Kibera bed gi gumboots. Kawuono wanyalo makata wuotho gi slippers. Ute Kibera ka sani beyo nikech kata sani nyalo yudo gorofni mabeyo. Kata kuonde gi yudo gorofni masani beyo, permanent be nitiere.
Dalo machon Kibera ka kini nyalo biro yudo kata ka chonge. To sani choche nitiere choche itiyogo tigolo tiwito, nitiere choche moger. Kwa pime kaka chon, Kibera ka kata in kaka ibiro ni no kinyal ting'o simbi no kamano, kata kamera ni de uonge go ka. Lakini sani endi oketnwa police station noger ka, okele jo village elders gibedo active, security osebedo makare, kata wazungu biro ka maninde ka kata week ka onge gir gimoro amora molal. In terms of skunde to wan go ka no wan gi Keno Koth nogeronwa skunde, nomedo nyaka high schools primary schools mane wan go achiel kuom gi Olympic, Old Kibera, Mbagathi. So in that area we are winning. Nadhania wakati kina Mheshimiwa Raila walete slum upgrading high rise ilichukua muda mrefu sana. Rais Ruto ameingia, anaendelea sehemu za Lansaba na sehemu za Silanga huko chini, anaendelea na hizo manyumba za slum upgrading. Otherwise maendeleo kwetu ni duni bado. Katabudo ni jodak ma Kibra kata Kibera kwano dongruoge achiel ariyo adek. Gin rem kata kwa mage mapod gin go makokele alura ni ma Kibra kata Kibera. To Kibera biro dongore machal kod kuonde dak mamoko. Kibera ka wan gi public schools matin. To jonyuol mang'eny Kibera kaka kar dak ma ongore kendo jok man ka nigi nyalo mapiny. Ok wanyal afford private schools. Omiyo nyithindo public schools mantie matin go nyithindo po. Koro nyaka ng'i kaka wach mar somo ni idwa med infrastructure skunde ma Kibera kae. Nitiere kuonde ma kiwuothe Kibera ka to kijende nyalo kwali. Koro wanyalo kwayo security no wadwaro ahinya. Alafu pi bende wakosa ahinya. Though ni wan gi pi to koromo nikech wang'eny. Alafu mtaro bende samoro kalo nyaka dier utewa. Koro kwanyalo yudo kaka inyal konywa to nyalo bedo maber. Kwa paro kata ndalo mane jakom nen Mbunge nogero Lang'ata. Ogero Lang'ata kacha sani national housing ni Lang'ata neno maber, to Lang'ata be nen mana slum kaka Kibera ka. Omiyo wambe wakwayo ni okele na affordable housing no be. Ogere Kibera ka wadage ute maber. Wakwayo ni ka inyalosnwa pawa ma Woodley grounds. Wanyago kamana ahinya. Kasto ndara ma Kibera drive wadwaro ni olosnwa drainages to ketnwa bumps kanyo. Osiptende wan gi level 4 kacha, lakini yedhe onge osiptal kanyo, kata mana first aid kits gi onge. En mana osiptal ina shell Nyakoromogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'egwengewa. Omiyo amoro odiochieng' makawuono kwa chopo kaunti ma Nairobi kendo ing'eyo nonro mar kar dak ma Kibra. Kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Siwinjo kaka nying mar Kibra kata Kibera kata Kibera kaka jomoko luonge mano kar dak mayudore Nairobi ka ne ochakore. Odonjo weche mag ohala. Jolok ohala maloyo 100 matiyo oko mar osiptal ma Makadara e kaunti ma Mombasa yudo lala bang' milionde modhuro mag omenda magi bang' riembgi gi sirikal mar kaunti ma Mombasa. Kaluwore kod jolok ohala go, rowere ma ondik kod sirikal mar kaunti ma Mombasa ne ochopo kaachiel kod apisa mag kaunti ma oketho kuondegi mag ohala ma ok gidewo mwandu mane nitiere kuonde ohala go. Giwacho ni ohala go gitimo kokalo e hola ma gikawo, kendo koro ketho mwandu magi omedogi mana lal. Nikabomolewa mara ya kwanza, ya pili juzi nimeweka hapa nikatolewa, jana nikaja nikaweka hapa nikatolewa. Sina bwana, niko na watoto wamefukuzwa school fees, nyumba nimefungiwa, sasa ninalala hapa, yani nalala tu mtu sieleweki. Mtoto wangu akishikwa pale ameiba, si atauliwa. Mimi mwenyewe nikipatikana Casablanca pale, sinitambua kwa nini nafanya ukahaba. Sinaomba mimi watoto wangu wapate kusoma. Sisi tunatani tunasaidia wenye wako hospitali, lakini kumbe tunakosea. Sasa sisi tunataka atulipe. Alituma wauni wakati wakaribu vitu yetu.
Tulifanya kila maana unakaa unaambiwa kimbia vitu inaondolewa. Kimbia vitu, si tunaenda wapi? Sahi hatuonei huruma, tumevunjiwa kabisa huko, hatuna mahali pa kukaa, tuna maloni ya watu, tunalipa school fees, tunalisha watoto na tuna renti za watu. Tutaishi wapi sisi? Tulikuwa na court order na bado hivyo walikuja wakatutoa hivyo kwa fujo. Sasa tafadhali sisi tunaomba haki yetu, kwa sababu tumetoka, hatuna biashara, watoto watakula nini, tutalipa rent na nini? It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo nyakora mogi jatend migawo mar tuke Salim Mvurya olando ni tuke mag ng'wech mag Kip Keino Classic mahigani ibiro bagi alap ma Ulinzi Sports Complex ma ok Nyayo National Stadium kaka ne ochan motelo. Mvurya wacho magi sama tukego oyudo sir kuwuok e bengi mar Absa ma siling $60,000,000. E nyasi ma kamano jakom Athletics Kenya Meja Jackson Tway olando ni maloyo jong'wech 200 mawuok e piny mangima dhi yuore tukego. The rights fees that we've paid for these engagements total up to about 40 million shillings and a further 20 million shillings for logistical and amplification support, such as our media partners, hosting, hospitality, and athlete engagements. And as we get excited about this, we also promise that a new list of athletes from Kenya. I'm sure you have all heard about these youth camps and so forth. Apart from what Bonagorira said and Ferdinand Omanyala, we have a new crop of athletes that are coming up. And we would like to expose or to bring them on this particular area. And so we confirm that we have already over 200 top athletes that have been said, and those includes the new athletes from Kenya. Jackson Tway. I'm aware that initially this event was scheduled to take place at Nyayo Stadium, but now I want to announce officially that we will have it here in Ulinzi. In Nyayo, just as you are aware, we are doing an upgrade there. A lot of work is happening. We are putting in a new tartan track. And therefore, Nyayo is now labeled as a construction site. So we cannot host that event in Nyayo. Kuom thuolo mokwongo timbe mawuok e kar chung'o bura ma Mwala dhi piem e lig mar FKF bang' Sitha Yanga
lig mar FKF e alworano e paw tuke ma Weta Stadium. Timbe 18 oseyangi ni piem e lig ma kono mar FKF ka jakom FKF ma Machakos Nur Abdi wacho ni chenro mar FIFA Connect e pacho ka osenyono atamalo 50. Muviana FC ema obedo joloch e tuk osiep mar chako yanga ligno bang' loyo tim mar Galatico gondari 3-0. Leo tulikuwa kuna Community Shield ambayo kwamba ni launch ya league ambayo kwamba itachezwa hapa Mwala. So leo tumeanza, next weekend tarehe 25 league ya FKF Mwala Sub County itaanza. Imeshirikisha team around 15 team zimeregister. Criteria ya kuingia team ni registration na affiliation per team. Wanacheza vizuri sana. Hata vijana wangu, acha wangu, uzuri wenu unacheza kama Arsenal. Unapenda game ya chini cha wangu. Tuko na uwanja wa Chamoi Primary. Yaani uwanja kubwa sana. Ene tafuta tinga, tengeneze uwanja Chamoi Primary. Chawango tuko na uwanja kubwa which can even accommodate 2 football pitches. Kawasuri nyakura mugwade penye mauko tima mara Tottenham Hotspurs osema ole boma ma Bilbao kama kingi tuge final mar laro kombe mar Europa ikingi ko tim mar Manchester United. Yora mag tim no pako gi kane giwuok e alap mar ndeke bang' chopo Bilbao. Loch mar Tottenham nyalo bedo loch margi mokwongo chakre 2008 kamano nyalo kweyo chunygi bang' bedo kod season marach moloyo e liga e bwo thuolo mar higni 50. Yakuramogi dakika osetito ng'wechen dakika 5 bang' saa 4 mar otieno. Erokamano Juma Duong' Audi Sibuoche wacho ni winjo makare. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Wacho ni kaber jokena kawuono gima duong' ni jokena oketonwa bump e ndara mar Masara kadhi Mooro. Erokamano ahinya. Aneni maler ahinya mano Vincent Odhiambo kawuok Ringa Kojwach area ama atemo kaya wacho ni Ramogi TV malera yenyero kamano kuom keto Ramogi TV. Tabu mar Josa kantire Barolengo wacho na woro mana kaka joluo pako locha goko nikech gine broad based government. Kamano party tabu mar Josa inbe mano pachi kalore kod chung mari Roni Nikodemo mar Mukuro ngisa ni bati dak ne paro na mondo an benda tita ngwecha dhi Nairobi Mukuro kwa njenga ayude ot mora jode mamigori biro wuodu Mukuro. Tom Kokanda from Alego Gango wacho ne rasugu kanyo wacho ni David Ochieng oyango nwa chung mare odwaro kom mar jatend piny koso mar Orengo. Mano penjo ma Tom Kokanda kawuok Gango rasugu Alego wacho ni penjne. Yokono Pastor Dayanga kwayo sirikal mondo konyu wolgi chulo pesa 800 jopuonj junior secondary school wacho ni Suna East. Okay. Paro ni director mochung'ne weche mag somo sub county no winjo bed ng'eyo wachno. David Obel kantire Kipasi Kanyadoto intire koda. Erokamano ahinya. Wacho ni Wandai owe Orengo oti pol mag sitima gore piny Nyatike to poko chopo koro kony oganda yud sitima owere Orengo ti. Erokamano ahinya. Okinyisa ni in ng'a. Eriko 25 Wuda Sumbi wacho ni Orengo we wuondo Josia to sia ni chien amorgi kaka jatend piny William Ruto setiyo. Mano kaluwore kod Eriko 25 mar Sumbi. Erokamano Kefi kawuok Samanga wacho ni awinjo Ramogi TV maler wacho ni Noka Ruto koro chal ka gima omako mach
oseyudo kor piny. Okay, dakika en 7 bang' saa 4 mar otieno. Nyakora Mogi we yienge gi kanyo ni mar thuolo ni koro en thuolo mar nindo. Adhi achoka ne ololo, adhi akudremo ka Nyasaye ochako pudho na muya, to kiny wachako waromo kendo e weche mamoko gi chenro mamoko ma en Ramogi TV Nyakora Mogi. Thuolo ni duto te wawuok e odwa mar kawo weche kuom reporters duto te mocherore mokelo weche gi puoch gi pak, kendo in bende mikawo thuolo mari ma ikete Ramogi TV chakruok nyaka giko, puoch gi pak moloyo. Elo jago picha mara Nyakora Mogi Ben kaendi kaachiel kod jago picha machielo an kod jaloko mara Belinda Phillips Nyoremo, en bende osebedo koda ka chakre ne wachak nyaka giko. Director mara obedo Bob Wafula kaachiel kod team ne Kiru mar 2 puoch gi pak gin bende ne oganda mowuok Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu kod joluo manitiere gwenge mamoko. Erouru kamano kuom miyo Ramogi TV rieny kinde ka kinde kendo miyo anyadhi mar medo timo kinda ka wakelo ni weche e yo mong'ith kendo e yo ma odimbore. Oganda mowuok Suna West, Wasimbete, Ragano Ruba, Wasweta 2 kaachiel kod Wiga wuok dala. Nyasaye mondo telneu. Nyinga en George Bati, oriti masani.